Ni to kawuono ni nyakwara mogi na singo ni weche dhi bedo mabeyo kendo dhi ng'eyo gweng' machielo. E chenro mar kawuono mar ng'e gwengewa, Millicent Adhiambo konyowa rango gweng' ma iluongo ni Kolenyo ma yudore Seme County ma Kisumu. In iwuon be isepenjori ming'eyo kaka nying mar Kolenyo nochakore? Ma Millicent Adhiambo gi ng'e gwengewa kawuono. Nyakwara mogi ajuang machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya obiro ma ofuyo kendo e kaunti ma Kisumu e gweng' senta kata chiro mong'ere ni Kolenyo mayudore e sub kaunti ma Seme. Nyakwara mogi ka isekalo kata iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Kolenyo, ang'o mabiro e pachi? Wewinjane ni jogweng' kaachiel kod johala maluora ni to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar Kolenyo. Jaduong' mana ogedo e lomo mantie ka iluongo no Olenyo. To Olenyo ni ndara machon kapok lam nobiro mano chien kucho kapok ochopo 75. Ndara na wuok kocha rough road moro kocha kuka daja moro yoreru kocha. Koro ndara no kana biro nagoyo kona tok ka jaduong' no. Ai kendo kosago koda machielo chako dogo turo korie chiro machon mawach. Koro niluonge ni kona Kolenyo. Emomiyo kano ka chiro nobiro ka kona chopo 1975 ka koro lam koro chako ger lam ka lam biro gi malo. Lam noweyo chiro machon gi piny. Koro jokana lao dongruok nikech lam en dongruok. Koro jodongo ang'wen no neno ni mondo lao lam mondo biku magichako gedo e chipu lop jaduong' no Olenyo ni beno yie kodgi na gina nyuola. No yie kodgi ma oyie kodgi ma omiyo gi kama gichako gede. Bi ni Kolenyo ka en lop jigi wegi ok en lop sirikal nikech na chiro ma government ong'eyo ni mwalo dong tiwa gede TTI mwalo kucho. Koro na jiwo nyiewo lope ka gi pesa inyalo nyiewo lopi kuom jaduong' ni to ai gero giri moro. Koro mano omiyo nyingo ng'iyo ni kona Kolenyo. Kani golo chiro mwalo piny kocha kiduoko chiro koni no chake gi ng'ama niluongo ni Olenyo. Ema nochako gero ute Kolenyo ka. Koro nogedo kamano ma nyaka chiro dokre oluong ni kona Kolenyo. Kech anyuola makar kae nying gi maduong' en Olenyo. Te kwaro moda ka chon niluongo ni Mzee Olenyo. Koro kane onindo koro kae niluongo ni kona nikene nte no yorucha ne waka mto go kona kama kodhi piny kuch. Koro niluongo ni kona Kolenyo. Koro mane nyingo mane ochaka ni kona Kolenyo. Lora no chak Kolenyo nikech nitie jaduong' maduong' manodak Kolenyo ka. Omiyo nochaka ni Kolenyo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod gima dine mi chak aluora ni Kolenyo. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng' ni. Kanya koro Kolenyo ne obiro kanen kwara man kwaro mar ariyo. Kolenyo nitie gi yowuoyi adek. Achiel niluongo ni Oburu, achiel iluongo ni Kwaka, achiel iluongo ni Waga. Koro nyach kwaro maka wuoyi. Koro Kolenyo kaka nochakre ne nitie dala moro ne nitie kar kona kachacha. Koro mae emomiyo ni chake ni Kolenyo nikech kona ne kona mar tie Kolenyo ma kwara. Kaka Kolenyo nochakre, Kolenyo kwara no ne en ng'ama nomako loka ma en Olenyo. Koro kanogedo kama ne ogedo dalane no to nochopo kama koro ne kona mtoka koa kucho to go kona korieyo Kolenyo ka to ria wach. Mae momiyo nochake ni kona Kolenyo. Nyakwara mogi mana kamano. Bang' winjo lere wi nonro mar gweng' ma Kolenyo, we koro wawinja nena ni gweng' ni ma Kolenyo umbe landore kod weche kata timbe mage. Okwa ero weche mage maundu kech ero weche mag security bedo maber kabisa. Kendo kata kapo ni customer oyudre e waka kata mana ng'ato oyudo sida e waka to watatu asida ne yo moro ma dhano nyalo tatia gi wadgi. Wan ong'ewa e weche mag biashara kod dongruok e yore mag kelo gige dongruok kodwa machiegni. For example kaka TTI okelno machiegni wan wa embrace wachno mwarwako timono kabisa kendo ohalni magwa matindo tindo mwaloke iye ka waloko mondo mi skul no bendo yudo kaka dongre to nyithindo bo yudo kaka konyre kuomwa. Wan ko jende kama jobola bola ma otegno gino inatela no kasa ne gere maber. To bende nitiere dongruoge ma gweng' ni ma Kolenyo osenyuolo
e ngima johala kod jodak maluorani nyaka ne ochakre. Joma nitie community machiegni nochiwre ma ouso lope ne investors. Ma investors osebiro mogero udi ka ma sani king'iye gi chien to pogruok duong' kabisa kech wasagerore. Wan gi sikul, wasebedo go mwalo ka TTI, chiro machon mana waweyo chalo dong' lop sirikal. Koro kana wadwaro skul to na wabedo tich mayot ma sirikal ogero na skul e chicho machon cha. Koro wan gi TTI, seme TTI. Waseyudo kiwanja na waonge godo, na wana kiwanja no mana machon cha. To waseyude koa e bunge wan go sani, osebiro mogero na kiwanja, wan go mwalo ka pap Kadundo, gi dongruok mamoko mang'eny makoro wan godo. Wasegero Post Bank, wasegero Equity wan go iye ka. Waneno ka gedo medre kendo odhi rapidly, to gimomiyo gedo medre no en dongruok maduong' mokelnwa kaka TTI mar Seme Technical, omiyo dongruok koro bet oshut matino medre. Chon ne apaya rach kabisa, sana madhi mwalo yo TTI no ne rach nok ginene, ne onge gima long'o mane timre. Koro sani waneno ka apaya omedre, wan ga peini maber, osiptal be wan go machiegni, skunde wan go, pi bende wan godo ma olosnwa kaka gi individual but okonyowa. Ano ka sani kulanya mara dongo ya pani kia kombewa sani entao kia kombewa kitebu kai ide mai next town ide kunika town onge hapa na dongo kumtini kile ma grofuni no ka grofuni ano ka wadu mabera kwa maraji. To kata bedo ni jodak kod johala kwano dongruoge achiel ari adek gin rem mage mapod nitie makokele alwani makolenyo to kolenyo biro dongore machal kod gwenge mamoko. Omiyo cho waonge gi chiro ka light ma nyalo konyowa kuom nyithindwa masome iye ka, manyalo konyo mondwa ma usi asekra, ok nyalo konyo yo makare. Ka gitieko to gitieko moleo kendo juma richo rito ge koyo moko winje nikech security light onge. Koro akwayo sirikal ni ka giyie to mondo gine kaka digikonywa kuom security light mondo me nyithindwa masome TTI ka kata jogweng' ma kata koa e chiro kolenyo ka to yudo ka koro gin jok ma nigi luoro ahinya ma koro ginyalo bedo ni giloro tich chon. Ni mar kolenjwa ka e seche ma sirikal biro to ka osuru to dok go malo to seche mwadwaro kony to gigoyowa ni kolenyo ok en lop sirikal. Koro kaka wan joma dak kolenyo waneno sirikal mayowa nikech sa osuru gikawo kuomwa, sa dongruok to gipingowa. Mano ywak ma wan go ma sirikal mondo okelnwa chiro mar public market ma ji nyalo uso waonge chiro. Sirikal okelnwa cho. Waonge street light nikech nyithi skul osebiro ka mang'eny kabisa somo ka. Street light onge. Koro miyo maundu bedo mang'eny nikech ng'ato yot mondo olivie mudho mondo timni marach. Koro mage kwe ma wan go kaka jokolenyo mo sirikal otimnwa. Iyudo ka samoro dukni wa pod ituro ikwalo. Ae mar ariyo wan gi kaka mine sana mauso aswekra. Iyudo ka wabiro uso to ka gimoro hingi kata ni oko to kaka inyalo dhi e cho onge. Tax to wachulo kendo jodukni ng'ado license gichulo tax to pok omiwa gimoro kata kaka cho manyalo konyowa e kolenyo. To kolenyo en chiro maduong' moting'o sub locations karibu adek. To waonge cho. Koro wan joma mine samoro iyudo ka wan gi wich kuot kata kidwa dhi konyri kamoro matin tipo kiromo ng'ama kijana ma samoro en ori to miyo wa wich kuot. Koro akwayo sirikal ni kaber to mondo gidonje gikonyo e weche mag security obed motegno. Ae mar ariyo gikonyo e weche mag cho gi taya mar chiro. Security bende hapa ni okubeda ahinya wadwani mondo security omedre mondo wabedi more secure than now. Wan go hospital, wan gi TTI pik kacha. Gima koro wadwaro kabisa en TTI morie osim school mwalo kacha. To gi light mani chiro kolenyo ka e. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono. E chenoni mar ng'e gwengewa. Erokamano kuom bedo kodwa kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.